Ka Ng'ato kendo nyalo na bedo, win, ng'ato na, nyalo na, bedo naloyo. Penjore ni nyathi ma kama notimo ang'o mar rito alwora momiyo Millicent nochopo kacha otimone sigana kendo mi yudo mich ma koro omiyo koro irieny e kind jofwambo moko. Nyathi ma kamano sani oja higa 14. Natimore story sigana kane en ja higa 13. Iluonge ni Shirley Akinyi. En nyathi ma bende oseyudo osimbo mag mich mopogore kotenore kod weche mag rito alwora. Oyudore Kisumu. Ma timbe tich motimo malong'o en loko chupni ma ji modhogo pi kata ma ji madhogo soda, chupni mag jwala. Oloso kodgi gik mopogore opogore ma ji nyalo tiyo godo e udi kata gik ma ji nyalo rwako. Manitie kinde moko manoloso kod olawe moro kanodhi e piem moro Nairobi kaendi moloyo. Koro en otiyo mana gi chupni, olokogi mondo mi oganda nyal ne ni kare chupni gi ok gin ga taka. Inyalo ti kodgi gimiyi yuto kata ilosgo gigo maber kaka achiel kuom yore go eko mag rito alwora. Koro kane awinjo muya mar sigandeno kata gigo motimo, nabedo kod gombo mawuoyo gi producer marwa machon kata ne en Ray Polo, sani waonge kode, mapimo ne ni nitiere sigana machalo kamae, owinjo adhi atime. Koro ema noyiena to nwatimo kode. Koro kamano e kaka ne sigana no ochopo ma atime ma ogik ma kane akete to en achiel kuom mago manoloyo. Atang'e ni nyaka sani iwinjo nade kaluwore ni iyudo mich ma kamae e temo mari mokwongo tiyudo mich kata obedo ni ne ichuo, iketo sigana e kidienje mopogore opogore. Ang'e ni kidieny mar environment ni ema ibedo jaloch, kidieny mano mar digital superhighway ibedo first runners up, ma bende en puoch kaachiel kod pak, nikech ang'e ni nitiere jofwambo mathoth manochwalo sigana margi kacha kata kamano.